Commission. Commission neno dhi throughout the country ka collect mokwongo pach ji. Mar ariyo kotimo profiling ma victims. Mar adek kotimo categorization. Mar ang'wen kondiko report. Commission ni neno tiyo chiegni higni adek katiyo tijni. Sama neno timo kama to nene en gi jolony ma opogore. Nene en kod psychologists, nene en kod lawyers, nene en kod teachers, nene en kod data analysts, gin gi ji mopogore. Ma nene miyo gitiyo tijgi kaka dware. By the time nene gitieko, nene gi receive submissions mag ji 4,000 ma opogore across the country. To mano nene miyo gibedo kod grounding mamiyo report ma bedo accepted. Now, kanene gichiwo report no has not been implemented nyaka kawuono. Again, what politicization manende osiep na wacho. Now, pokwa implement Truth, Justice and the Reconciliation Commission report. Ma e report manene wacho weche mag compensation, wacho weche mag reparations, wacho weche mag truth, justice and reconciliation to the families. Now, we are at a point makoro wacho nwa compensate victims mag police brutality. Apan penjo maduong' monego bed ni wapenjre en Kenya kanigo. Wasebedo kod victims machal nadi. Nikech wasebedo victims mopogore. One victims mag police brutality. One victims mag state torture. One victims mag extrajudicial executions. One called victims of different kinds. To victims gidwaro compensation is good and compensation ber. But then one gima chunji gombo en gimiluongo na accountability. Gima ng'ato dwaro en no ne ng'ama neno tingo, ng'ama neno fire the bullets, maneno nego nyathine. In terms of accountability. So kama dwa timo process ni maber mokwongo, nyaka waluong everyone into the table. Nyaka ji duto bi mesa migo e mbaka. Mesa ni nyaka ting victims. Mesa ni nyaka ting organizations. Mag sirkal kod mok gin mag sirkal. Mesa ni nyaka ting observers. Mesa ni nyaka ting international community. To mesa ni nyaka bed kod gima waluongo ni public participation. Baji winjre rules and regulations ma onego bed ni tayo wachno. So kwasebedo kamano waduto wago mbaka, yaka wanyalo bedo go process mabo bedo accepted biji wachno manigo e gima wadwaro. But kawatime just for the sake of wachio to wachana, wadwa chulo joma nene oyudo tab. Aparo no process no en process mok bi miwa gima wadwaro. Nikech waduto wang'eyo gik matimre Kenya ka sama gin moraila ni wuok to wan kod joy riders, wan kod joma bro wuok to ng'ato wacho nu abende nene ng'ato tho, abende nene ng'ato hinyre, abende nene ng'ato timang'o. To kawarango joma nene otho kata joma nene hiny police ndalogi, mokwongo ng'ato kaneno tho ntie gima nyiso ni ng'ato tho. Bedo ni neno den ng'ato kotho ok nyis ni ng'ato tho. Mokwongo nyaka bed postmortem report. Postmortem report no nyaka bed ni nitie independent pathologist, to nitie pathologist ma government, to nitie police, to nitie ang'o. Even most of deaths maneno timre, ng'eny gi I'm sure nongo kuta postmortem report go. To kata kaneno timgi inyalo yudo ni police process maneno tim ni nokber. I think that is one. Number 2, ntie jomoko mabende jogi neno to kawo yiko moko report. So report no onge. Mar adek ntie jomo ol wachno. I mean ng'ato wacho an nyathino osetho, okadwa wach mang'eny. Okadwa kendo mondo wayaw gima kisungu luongo ni wounds. So samwa chako process ni ntie a lot of things monego bed ni put into consideration. Lakini kwa dwarango pen and paper in a process, so we are going to lose everything. And kwa biyudo even ratiro ma compensation no. Let's say in compensation imaji dwaro. Okwa biyude as is required. Yena mar mondo mi arwak min Kennedy Onyango, Jacinta Anyango.